We abol pur mar niang' adonje pur machielo. To ma koro udhi bedo kod sugar board. Sugar board ni dhi konyo japur ma kawaida e yo machalo nade, Atiang'? Erokamano. Mokwongo, Joyce, anyalo wacho ni the sugar sector kata sugar sector ondiko dhano maromo milion 5 directly and indirectly. Kochakore gi japurno, gi jogo matiye e sembniwa, to gi jogo maloko an sukari, to gi jotich mane kambewa. Kiriwo gino, Joyce, ondiko dhano maromo milion 5. Kaka odhi konyowa chalo kama. Achiel kuom gino ma koro wan go sani ni wan kod bunge mar yalo weche mag niang'. Nyaka ne terwa e AFA, bunge no nokethi. Tiende ni japur ne onge gi representation. Koro sama wawuoyo ni wan gi thuolo ma jopur dhi yiero directors mag-gi kendo gidhi gibedo e bura e headquarter marwa to gin ema gibiro yalo kaka industry bedo regulated. Namba achiel en ni nafas nitie mar jomidhi yier. Namba ariyo, nitiere pesa ma awacho cha midhi ng'ad at the consumer level ma idhi ichoko en omenda madhi konyowa about 40% obedo allocated kosechoke madhi e cane development. Pur mar niang', Joyce, ok oyot, opek. Kendo ninya yudo ka ndalo mane wan e Sugar Act, Sugar Board mane okadho, mane okethi ma koro oduognwa sani ni, nimiyowa, nimiyo japur loan at 5%. Tiende ni imiye loan at 5% to recovery be nitimo didek. Tiende ni beto niang' mokwongo ting'ado 60, ing'ado 60%, kaeto ichako ing'ado 30%, kaeto ichako ing'ado 30%. So japur ne nigi kama ne chuoye lwete. Bang' gigi duto kanokethi, puro niang' is a heavy duty. Pure is heavy, buso is heavy, all thing mar niang' is heavy. So odwaro omenda mapek. Koro ninyalo yudo ni kidwa mondo ipur niang' tidhi ikawo loan e bengi magwa. Banks wagi chajo interest ma dhi as much as 10%. So nyiso ni kikawo pesa kuno to mondo iduogi yo ichul pesa no bedo mapek. Na machielo bende ninya yudo ni mondo idhi ikaw gowi loan e ginene e bank, ibiro manyo gimiluongo ni title deed, security. To pesa wani endi en pesa ma kanichiwo timiyo japur maonge security. Security ne en mana puothi no. Kise siemo puothi ni an gi puodho eka 2.5 kata eka 5 kata eka 10 ti apply timiyi pesa no. So ne wantiere gi sufficient production mar niang'. So mano achiel kuom hatua ma jo Kenya koro wagoyo sani. Ni wadhi yudo pesa moromo puro niang' manyiso ni close mar sugar import moro.